Georgina Seini penjo mabende da penjo no kidoko makare kaka somo osebedo ka dhi nyime skunde mago mag pinyo mag jigi wegi mago mbalere mag jigi wegi. Abaro ni aduoko labda bedo mana machuok matin e wachono. Awacho ni wan kaka jok masomo skunde mag jigi wegi wan schedule wadhi kaka no bedo plan. Wan wasomo kata kamano waneno ne jowetewa masomo skunde mag sirikal uruma kod waneno negi like gihinyore nikech ok gidhi class manyiso ni gin idle mang'eny koro keto gibedo gi paro mopogore opogore. Ing'eni ng'at ma is not engaged Sharon comrade for example joma nyiri mae sama period matin ni wadhi neno jok ma obedo jonyuole mang'eny mogik nikech en gi free time then misonia some of them especially kaka joma nyiri koonge gimo cham chuno ni nyaka omany ng'ato monyalo dhi bedo godo for that time mondo sustain to janyuolo bende okram nang kinde manyiri kende nigi kech koso joma nyiri kende chuo bende nigi kech lakini apenji kawuono kiketo wuoyi tiketo nyako kae nyako ka onge pesa odhi timo nang'o gimodhi kuongo pare pache en ni onyalo mostly wuoyi kete lakini ng'ama kijana inyalo wuok idhi dhir mkokoteni street kacha chande ineno weche lagi koro at the end of the day ne jowa masomo skunde mag sirikal kok waneno gini maber or ka ng'anyoni o proceed then it means ni wadhi register jogo ma oweyo sikul the school dropouts mag jok ma dhi weyo kata gidhi diba chuny ji dhi ol nikech joge gin namba achiel gidhi ga long holiday giduogo gibiro e skul nitie jowa mano join kata the new students ma pok o join classes nyaka kawuono mai ng'ama no somo for around 14 years or 18 years or something mondo be university nyaka no join samoro no usne kata lo usne dhok and everything mondo be school nyaka no join manyiso ni jonyuol ne kata jok mano solo ne rambi mondo be university pok oneno ber mar gima no kelecha kore nyaka ne kele en tich nindo and other things en ng'ama pok kose dhi lecturer mang'eny diriyo didek moko eri neno koro mae ok okel ranyisi maber especially ne kuma Kenya otimo oko align even with the vision marwa mar education of 2030 ineno koro wano sani gima nyalo wacho ni wanyalo put aside our differences kaka jotelo mag universities mondo wakamuru and speak in one voice so that we find solution wariwe kod the WASU leaders mondo we come to a solution wagnyis ginia useng'anyo you have been hard but this thing okonyal prolong this way let us find for an amicable solution to solution no koken sani to udwa find karango nikech don no ka koro ng'anyo bende osedhi aminga paro ni jotenj jopuonjre e mbalariany mopogore opogore me okang' manego bedni uloso gi